matayo yiero e pacho ka IEBC koro ikore ne chako ayanga chenro mar ndiko jogo ombulu manyien kochakre kiny chieng' wuok tich. IEBC geto ndiko jogo ombulu manyien ma kwan gi ok tin ne milion 6.3 ka thothgi geto ahinya to rawere e chenro madhi dhi nyime kuonde chung' ute bura duto ma thur kae. E milome matend IEBC ogolo motelo ne chenrono mar ndiko jogo ombulu machakore wuok tich, duolno ochiwo okenge ma owinjore luw gi jogo madwaro bedo jogo ombulu. Chenrono madhi timore e tunge Kenya duto dhi riwo ndiko jogo ombulu manyien, timo lokruok e nonro mar jogo ombulu kaluwore gi kwayo margi, loko ne jalut ombulu kare mar goyo ombulu kod kolo i nonro mag jalut ombulu ka bende ni kare. IEBC bende oyango okenge kata chik ma biro tayo chenro mar ndikruok kama oting'o ni jal ma odhi ndikore en ja Kenya ma jahigni 18 kadhi nyime, nyaka obed kod opande mar Kenya kata passport ma pacho ka, nyaka obed jal ma pok ne ondikore kaka jago ombulu kendo kik bed ni e thuolo mar higni 5 mosekalo ne oseyude gi ketho mar rocho chike mag yiero. Bende nyaka obed jal ma wiye tamam. Jakom ma IEBC Erastus Ethekon nyocha oseyango ni duolno geto ndiko jogo ombulu manyien ma kwan gi romo milion 6.3 mondo mi donj e register ma sani ni kod ji madirom jogo ombulu milion 22.1. We are targeting about 6.3 million new voters, 70 of whom percent of whom will be young people. E ndikruok ma wang' ni IEBC geto yo rawere ma hikgi osechopo 18 kadhi nyime mondo mi owuog kar rombgi mar donjo e rejista mar jogo ombulu. IEBC oketo budget maromo siling bilion 8 ne chenro mar ndikruogno. Kaka yor ikruok ne yiero, IEBC bende geto tiyo gi madirom siling bilion 2.5 mar puonjo jopiny, bilion 7 mar nyiewo masinde manyien mag KIEMS kit e kind budget mamoko. E ndikruok mar jogo ombulu manyien machakore wuok tich, IEBC dhi tiyo gi apisegi manie kuonde chung' ute bura duto kama jopiny dhi chopoe mar ndikruok wuok tich nyaka tich abich juma ka juma.